Piny owacho ojiwo mondo oket yot e chenro mag kunyo mwandu mag bulo e pacho ka kendo gol moko kuom ohinga mokwako sekta no kaka yorno mar lombo joket mwandu kod yawo thuolo mag tije. Ka giloso romo mar ndalo ariyo ewi keto mwandu e sekta mar kunyo mwandu mawuok e bulo, jodito e sekta no koro wacho ni moko kuom chike moketi gi piny owacho mamalo kod mano mar kaunti onego gol kaka yor mar lombo joket mwandu mawuok e pinje Afrika kendo kelo piem makare. Bende gidwa ni oket chik mabiro konyo rito ngima oganda modak e alwora mikunye mwandu mag buolo kendo ni oganda go yudo tije e kuondego. The guy we met yesterday said Kenya has very many problems, so the issue of mining is not something they put so much that they are going to put money into mining. So basically, they are underutilizing the land, you see. So to us, we said, okay, this is an opportunity to save people from investing in scam business. But if we're working with the project, with the community, we want to growing up. We need to take 10 places, 20 places, 30 places. It means we need to now growing. So we use the money which we receive to change the life of the people, even to help the local and support the local people. In this case, the government need to understand they have taxes, they mean the fees. So the fees will come to the government and the local government.